Nyakoromga jonka moro mintiere dakika oskadho 28 tok saa 1 mar okinyi machiegni e twak e chenro mano mar piny. Chieng' tich ariyo Nyakoromga jong wajabedo gi twak e chenro mar piny kotenore kod chal mar piny Kenya. Kama kaka piny Kenya ringo kabendo kiny makawuono weche mathoth timore chutho ang'eni wach mabende jopiny ng'iyo kendo rito gi siso. En ng'wela rokomb AUC mabende koro chuo chieng' kabende yiero ibro bed ka itimo e odirani mano chieng' tarik 15 mano mar dwe mar ariyo. Okiny makawuono adhi bedo gi yawuot luare achiel kuomgi e Mostope studio antiere ka gi Tom Nduku hicheo nade? Achio maber. Odira mari? Maber. No bedo maber. Kabisa. Koro da chako gi ng'wela rokomb AUC ni kama bedo dichi manyoro nwano kalam makende notimne achiel kuom jadar kom mano mabuke pachoka mano migosi Raila Amolo Odinga alama bende notime karomo mano mar Bomas kapok wadonje twak Nyakoromga jwang onya na report mabende jafombo wadwa Eriko Wenga nolosonwa. Acha rasilimali ya Afrika iweze kuinuka. E karomo Bomas of Kenya alama kende ni migosi Raila Amolo Odinga ne obagi. Wakeini mag duond bura mar ODM ahinya to mawuok e county no ma Nairobi noketo lamo mar hayo maber. Baba ni wenu. Kisemekana baba ni wa wapi? Hii Kenya baba ni wa Nairobi kwanza. Na ndio hivyo mumeamua kama kina mama wa Nairobi wa chama kikubwa zaidi, chama cha ODM, kumwombea baba kabla ang'atuke aende Africa Union hii Saturday achaguliwe kama mwenyekiti wa Africa Union Commission. Mungu amekupangia kitu kubwa zaidi. Sisi tuko hapa tunakuombea. Tushakuombea na tutaendelea kukuombea ili upate ile nafasi ya kuchukua Afrika. Saa hii Afrika iko na shida nyingi sana. Lemo kikrum kawuono. Wadi nyime gilemo ne baba nikech gimakinyi wakia. Nitwala muni kaka mile. Ni Nyasaye manyalo gik moko duto. Nyasaye maonge akwede. Nyasaye kuo chop gi baba mabeto miye loch mar pinyni. Jodolo no kawo thuolo mar pedho Odinga lwet Jehova kendo ne gimiye gi lweny mag jokristo kama oting'o muma kod luth. Kabende ne gipidho joma noyuoro chiemb chuny. Mano en ludh loch. Mano mi Musa. Okinyal dhie kedo ka onge luth michwadogo jasigu. Nyasaye mondo rit choke Amolo. Nyasaye mondo rit choke Ida. Nyasaye mondo rit choke Amolo. Mana kaka nogwedho Abraham digni 80. Amolo bende ogwedhi mondo lochne orit pinje jorotenge. Mondo wach Timeo ochopie wang'e. Ogwedhi ndalo duto higni. E thuolo mane omiye mar twak kod jogo mane nitie nyasi no, Odinga nolero ni mana kaka jadwar to en kod geno ni odhi nego lee. Naenda kwenye kinyang'anyiro sivyo? Mimi ni hakika tutakienda pale kwa Mungu, kiongozi wa Mwenyezi Mungu, tutafaulu. Tukishinda tumefaulu. Tukishindwa tumefaulu. Sawa. ODM. Sisi ambaye tumebaki hapa, kazi yetu ni kuombea mazuri, Mungu amsaidie apate hiyo kiti ambaye anataka. Na akitaka si yake binafsi na bibi yake mimi, lakini ni ya Afrika nzima. Odinga gino ni biro wuok e pacho kae machiegni ka ochomo piny mar Ethiopia kama yiero no biro timore e giko mar jumani. Odinga en achiel kuom ji adek malaro komno matendruok mar pinje Afrika mar AUC. Seche moro ndalo abich kende to migosi Odinga ng'eyo kore ka bende obiro jakom mar AUC kata oyo. Migosi Odinga otiyo kod thuolo ni makoni apisas madito mag duond bura mar ODM noneni duond burani odhi nyime kod tiyo tije mar keto piny owacho tesre maonge min kana matin. Eriko Wenga, Ramogi TV, Bomas of Kenya, Nairobi County.
Nyakoromga juang wach makamano geno winjo chieng' tich iwacho ni chieng' ngeso mano majumani kama bende koro yiero biro bedo ka ibago to mduku ineno kanyo romo makende alam makende mabende no bagi odiochieng' manyoro koro semimi Migosi Odinga ineno kanyo komie luth to miye gi muma mar mondo mi odhi oked godo wachake mana gi kanyo ng'welaro kombe UC mabende koro chuo chieng' ing'eni sani Sharon weche mwanyalo wacho mang'eny koro onge mana kaka janabi Paulo ne wuoyo ne wuode matin miluongo ni Timothy e wuoyi manowaro mogik to nowacho ne ni an kaka Paulo asogoyo lweny moromo kendo koro arito pok ma Nyasaye biro bedo koda miya to in midong' bed ng'ama thuon. Gima duong' ma jakom koro nigo en kaka nyoro osokete lwet Nyasaye. Weche mang'eny wabro wacho mana ka osoloyo. Wan wakete mani lemo kendo wakete mani ng'wono ma Nyasaye nikech osotemo. Wuodu kanyalo minre bodwe bular kom maduong'. Ing'e ni aneno gimoro ma ing'ena ana jalejo. To Baba Mtakatifu nowuoyo ka wan waonge dini ne watindo kabisa. To nowacho chieng' moro ne oneno ka jaluo notele piny mangima. Ji mane nie tiende ne koneno. Noneno rapar nobiro mna chiemo kana dhi Timarambe ne kanisa moro Nyalenda ma jolejo. Ka jaduong' moro wacho ni ane kang'eyo ne jaduong' wuoyo kuom Obama. Kendo kuom jowa mane nie dini machon wacho ni jaduong' Jaramogi ne babu ng'ise ni naneno ka nitel na Afrika. Wan koro waneno gi kaka jolejo. Omiyo wan gi mwanyalo timo. En weyo baba ilwet lemo. Kendo mang'eny to wabro na wacho bang'e. En bendo so kedo. Gima ng'eyo na Afrika bro losre. Mata ng'eyo kupo Nyasaye okonye bodonjo. Africa must have hope. Kendo Africa obro tero kama ber. Nikech obro bedo kwa ng'iyo kadhi nyime gi twak makama obro bedo kwa ng'iyo mar mondo mi ng'ato yud karamna komb AUC. Gidango gini madwarore karamna kopogre gi mano bende lemo mar AUC no biro bedo kabiro gang'o. Kata kamano maduong' moloyo to en kaluwore kod campaign mabindo osebedo kotimo. Wasebedo kwaneno ka Raila Odinga osebedo kaluorore e konde mag pinje mag Afrika. Wano ka jakom mano wacho ni jatend piny bedo osebedo karamna ka siro bende campaigns makamago. Kanyo bende mwachak godo nikech kwa ng'iyo jok ma bende Raila Odinga biro bedo kalaro godo kom nikech lemo makamano ywa ji adek mano mawuok e piny Kenya mawuok e piny Djibouti kanyakla kod piny mano mar Madagascar dongeni koro mbi nyaka koro wang'e Djibouti gi Madagascar mbi mane mabende gintiere godo kipimo karamna gi Raila Odinga mawuok Kenya. Ing'eyo mbi ma jakom ni malo nikech ing'e jakom nolosore gi chon nikech 82 kuom wajo mososomo jakom mang'eny kitimo by election ma Ugenya mane ni Jaramogi ochungo rengo jakome joma no campaign ni ng'ami luongo no rengo in fact ing'eni ji mang'eny kiaga jog Jaramogi go nitie bende wuoyi moro kanyo mane lich ahinya mane jakom luwo ma bende ne ng'ama tari ahinya bende nogo siasa Ugenya ahinya emomiyo an gi mang'eyo jakom nolosore chon ting'eyo pok ma Nyasaye opogore kaka ji neno. Jakom ilosruok mare jakom noduogo mako siep. Minyalo nwang'o nosiepe jakom mang'eny osebedo president mag pinje magintie. Jakom ni emanye pod Nyasaye oleng'o mare kara ne Nyasaye kano ni maduong' malo mano. Mane momineno kaka yiero mare no amana kuom jatelo ma piny Nigeria machon nikech neno siep ni. Omiyo kuom jomineno matiyo pinje ma wakogi ng'eny jogi ginosiepe jakom. Ting'e jakombe kane prime minister nobedo tested Ivory Coast. Nito en jatelo manyalo bedo machal nade. Nodhi kacha notiyo ka lot of wisdom buno okelo kwe pinyno. Mane omiya nang'e ni the principle ma jakom dhi kelo kwe kendo Africa dhi nwang'o migawo mane the dream mar Kwame Nkrumah, Tom Mboya gi Jaramogi gi Odinga ne dwaro na Africa obedi. Africa ng'eyo no biro bedo maber. Kendo ng'eyo na weche mag economic front gi
mathago jigi nyocha waonge mana prospect mar ng'ama nyalo kao gik values ma wagi buket kamara achiel to kopo nwanwango ng'ano manyalo unite ji kaka ng'e jakom maben go siepe mabende ni go mimare ang'eyo ni Africa dibedo moteno kendo World Bank no wabende wabiro na wuoyo kod gi African Development Bank mano kama ng'eni ka jakom administratively konwango good team bodhi borango values wan go values mang'eny moloyo pinje ma oko go enan pinje ma oko go ni expatriates ma explore gato dhi uso thurgi to giduogo no aka but kwanyalo block this on an economic front maber man go knowledge ma prospective to warango values to wakonyo go pinje moko aja wacho ni kae jakom kanne ni diere covid sa jakom no dhi bodak Dubai ong'eyo ni Dubai Arab Emirates gin pinja beriyo tariye ma very effective pinja beach modonge to mogana agriculture he has a lot of study from very different countries omiang'eyo ni strength mar Africa dhi dongo kuom jakom ing'e ni piny ni Nyasaye mong'eyo ok nyal ng'eyo gima Nyasaye ochano ni Paul nen ng'ano mane Nyasaye waro mogik kuom joote ne 12 ka Juda noso lal Paul ema noduogo Paul ni emagraka ne wach Nyasaye kethre makoro ji osotamre Petro to luongo joka to nyiso ni Petro ni mane Nyasaye wenwa ka Nyasaye dhi omiyo wadong urgu Petro ni kech Petro ni mantie omiyo jakom bende nyochi neno kata ka lweny obiro Kenya kae mang'eny kanene lweny mare Kibaki obetie he sat down on his own in fact na dhi jakom city mochari gima noduoko jakom ji ok ong'eyo sama ne the late Martin Shikuku no ywayo sanduk manokanie mama moro kech Martin Shikuku kara no sobedo ng'ama otegno no koluoro jomotho kano ywayo mama moro bo jakom oneno ka ong'ad mama chage nyathi from that day mane jakom chenche no lweno nyakawe and mane winjruok ne Kibaki ochakre ne wadhi city mochari gimos 10 odhiambo wane wadhi chon to jakom biro join was 10 odhiambo ka gin go bodyguard mari miluongo no duor jakom no neno gicha neno kapa jakom olokre ka wani mochari kacha and kanye mane no wacho no koro gini nyaka rum no dwaro peace nya neno ka loch nyo biro ne lwedo kanyoro lweny mar jo matindo biro Kenya bu piny olal ne kata won piny masani jakom in his own wisdom nyo chung boketo kwe no koro nitie kamotero wa emomiyo ang'eyo ni gik mosotimogi Nyasaye dwaro ni mondo dhi otimgi piny Afrika jakom no be manyalo chung tir bwach ne ng'ata dier ni gima dwaro ni ok nyal timore nikech guma gima kore dwaro ni tendie manotimo alia ka in ionge omiyo kinyal biro gu pachi mopogore guma jitimo iwinja ineno kata views moko ma jatel ma America kelogi jakom no me nyalo fese ka jakom no facts bungise na kama kore dhieno to koro ok nyal bedo gima wayiego kaka Afrika tingene pincha joluoro gi alwora no joko tegno nikech wan jo Afrika so gimwa dwaro en voice mar Afrika mochwiny kuom jotelo man gi jakom gi ng'eny gi gin jok ma ji bende kawo gi ni gin ga decision moro gin gi joma tindo ma bende lwenje gi richo masiche moko lwenje gi dhi buketh pinje moko emomiyo jakom kama koro okawo komni gima duong' ma en go mokwongo en the challenge ni nyako gera a sister office e areas ma opponents ne gi aye ina mana makata onyalo ga kawo time ne to dhi kucha mondo gi study culture ma jogi ngima gi gima challenges ma gin go kaka gidongo ing'eni kirangi in the biblical teaching tibon wango no kane Abraham koro Sarah sotamre mamacha to Abraham ne onge anything to being Nyasaye to Nyasaye manomi Abraham onyuolo wuode ma iluongo ni Ishmael cha nene Abraham omina nyathino bag moro manoting'o gi pesa moro matin kane gidhi mama cha nene koro tuo goyo wuode ni e got koro chopo kama koro ria nege to onge pi mane kane mama cha wacho no konya neno ka ode tho to nyathi cha kodhi mulo kama to neno pi e gweth me be ineno gi gin gogi emomiyo ang'e ni ng'ato ok nyalo struggle for nothing
struggle ma jakom oseketo modhi jelo wuogi Deni karamna kana bisho bo miye karamna mu magiloth no acho ni koro okaw kaka Musa. Yes. Nikech ing'e okoso struggle for nothing. And en ga vision. Ting'e ni gima dhano kong'ega, dhano wega ni ngima ni ok en mari, ngima ni en ma Nyasaye. Sama ji we ni sama korin down no, ema Nyasaye konye. I believe not the dedo maber. To wach machien manyaka bed ni wang'iyo kata mana bed ni iwacho ni rakruok makamano koro nitiere kind ji adek Madagascar, Djibouti, kanyakla kod piny Kenya. Wang'i ni piem ka piem. Nitiere ng'at ma nyalo yudo loch, iwacho ni ng'at ma nyalo yudo yuto gi ng'at ma biro bedo ka yudo lal. Makata mana Raila Odinga bende naloso ka ni jo kan loso odiochieng' manyoro wacho no ikore. Oyud yuto sawa. Oyud lal sawa. Ni winjo kanyo kawacho gi dho liech ni kapo nono no yudo lal kata no ko yudo kom makamano, he'll graciously return home. Ing'e nonge gima duong', ing'e kuom jakom to nyaka wach mano oketo jakedo. Wan kaka joma lowe to nyaka aje mana ni you must win. Iwinja. Pogrok ni kindwa kode. En nyaka be a statesman who must echo any result that comes. Kuom ng'ato kaka an ng'ama chielo, wan to kako yudo to wabedo joma tuo. Nikech is our fighter. When you lose a game, you lost the match of your life. Iwinja, wan lweny ma jakom dhiye ni is the match of our life. Makoro kik wangi ka gimo boyo yudo lal. Wan wang'e ni wan warang mana success. Iwinja, maka lemo nitie to lemo ne molam. Tang'o boti more nikech ineno ka Raila to seiko oganda po no yudo sawa. Koko yudo bende sawa. That's what I'm saying. To him as a fighter, en mano yiene mondo wachi. But wan kaka joma lowe, wan nyaka ogen to the last minute. Iwinja. Ing'e ni a good spectator en ng'ama fight to the last man. Ma firimbi mogike magoye piny. The result you only accept when you have seen it, the match ending. Okinyal chako the ni bendi bedo good out. Jakom to being the captain of the match. En nyako ajo no, I want you to be peaceful. Iwinja. Kendo he has talked as a man. Kendo wuoyo kaka ng'ama is a fighter. Omiyo the best wishes mwanyalo timo. Ana nyalo na aje for the best days ahead. Ing'eni okadwa wuoyo mang'eny kichang'eni we will prepare the world will prepare him well. Nikichangine ni krok mabende jopiny nosebedo godo kata bed ni jotend pinje mago mag Afrika bende maluto mbulu. Eni krok mabende oganda nosebedo godo chakre higa mokalo. Campaigns osebedo kramna ketimo. Tang'ini nduku oganda nyalo penjore ni kom milaro no to ting'a ng'o. Kom mar AUC ni Nyakorom Gajwang' Nyambaga noleronwa godo, notimo nonro makare kendo leronwa ni kom mabende kori laro e kind piny Kenya, piny Djibouti gi piny Madagascar oting'a ng'o. Ntiere iwacho ni AUC chair what it means. Mana kwa nyalo winjo report mabende Walter Nyambaga nolosonwa mar mondo mi bed gi ng'eyo e kinde mabende koro yiero chuchieng' chieng' tarik 15 mano mar dweni mabende biro bedo chieng' ngeso. Komne to ting'a ng'o. Wawinjo naka Nyambaga noloso. Ngeso mabiro tarik 15 dweni dhi bedo odiechieng' maratipe piny Ethiopia e boma maduong' ma Addis Ababa. Ka ema kuku riwruok mag pinje mag Afrika biro luto mbulu ne lemo mar jakom AUC to kod kombe mamoko. Nyaka sani, ng'we kom mar AUC ni midi e Raila Odinga mar Kenya, Mohamed Yusuf Ali mar Djibouti, to kod Richard Randriamandrato ma Madagascar. To gin tije mage majal ma en jakom kuku mar tend riwruok mar pinje mag Afrika AUC ni godo. E oboke mar Ramogi TV chwe wang'e, oyango ni jakom mar lemo no nyaka koro gol chung' motegno mar AUC, to kod dwache jakomno bende nyaka liek paro kendo pedho ne kuku mar AUC mondo time lalruok matut e yo makende kanyakla. Bende oketo winjruok ma ochopie kod kuku mar AUC, jakomno ni kod ting' mar tayo tudruok kanyakla kod agenda mag AUC e jiwo chenro mag riwruok mag tend pinje mag Afrika. Jakom mar AUC bende konye choro dwach tend riwruok mag pinje mag Afrika kanyakla kod golo chung' makende mar AUC to kod tayo budget e kin mamoko. Jakom mar AUC bende konye choro dwach tend pinje mag Afrika e kae kindego bende golo chung' makende mar AUC mar tayo budget kanyakla kod mwandu mage. Lemono dwaro ni ng'at mobede nyaka tud chenro to kod ochumi mag jokanyo. Owinjore riti kendo riera tich chwech mag jokanyo. Afrika ne ogoyo kanko wuok e riwruok mag pinje mag Afrika OAU nyaka riwruok mag pinje mag Afrika mag AUC. E kendo jokanyo
ne oneno ni ber mondo gibed kod kuku mag tend pinje mag Afrika medeno ni Commission mar AUC. Jok mosebilo lemo mar jakomno oting'o Amara Esi mar pinyno mar Ivory Coast kowuok higa mar 2002 nyaka 2003 e kinde mane timo lokruok mar OAU ka irwako AU. Amara ne omako lemono e yor kojolo. E higa mar 2003 nyaka 2008 Alpha Omar Konare mar pinyno mar Mali ne oyudo thuolo mar tayo AU kaka jakomne. Kowuok higa mar 2008 nyaka 2012 Jinping mar pinyno mar Gabon ne osele e kaka jakomno kuom thuolo mar higni 5. E higa mar 2012 nyaka 2017 jakom mar riwruok mag pinje mag Afrika ne en Nkosazana Dlamini Zuma mar piny South Africa. Bang'e to ne wuod piny Chad Musa Faki mosebedo ka omako lemono nyaka ngeso mabiro. Jakorabaka jwang' mondo usi okale otuchi mar sandan to nyaka okale lew jakuocho. Jo-Kenya koro rito neno ka Odinga nyalo lochore ka luru momuomo sigol miyo oyudh loch mar AUC. Walter Nyamaga, Ramogi TV. E log tich mar Ramogi, Nairobi. Ganda mapacho ka rito kod siso mano mar ng'eyo ni koro ng'abo bro bedo kaka okoma kamano mano bang'a Musa Faki nikech Musa Faki osebedo koma kamano chakre higa mar 2017 nyaka higa mar 2025 koro ng'iane ni pinje nikech ka ineno piny Djibouti, Madagascar kanyakla kod piny mano mar Kenya king'iyo map mar Afrika kama gintiere chal ka gima gintiere East Africa kae koro kanya makoro wachak godo ganda koro oseng'eyo tij jakoma mano mar AUC ang'e ni graphics moko bro bedo ka tugo e TV kanyo mar mondo mi bed gi ng'eyo mano mar mondo mi bed gi ng'eyo moko kuom jotelo ma bende osekaw koma makamano koro ing'en office Sharon office oken ng'amati office en nying ma in go ine manyami office bed gi teko kata office nya bedo mayomyom iwinja all along ji nyocha ko ng'e mana ne koma commission ni ngatie ka jakom koro nyocha kodware iwinja ni waber na gutulo i Kenya kae 207 jakoma AU manobiro administratively ngacha ne okobiro kech ne onge mbi mapiny to kineno ka gini nyobiro nyocha ko mana neno ka office man gi teko ka jakom koro dware iwinja mano ng'isi ni chia mar gik mowach kanyogo jakom nyalo implement gima ko implement gima be to office ni dhibedo go teko manyalo miwa argument kata gi the World Bank kata gi the world leaders over and around iwinja ngeje ni kapok wadwaro kony moro to wabiro dhigo jogi nikech wabende kama koso nwango Afrika nyaka be ni contribution moko ai pinje maoko wabiro nwango ng'ama nyalo face gi wach gi no this problem kata koro ukete ohinyowa to un bende mane ukriete originality mar problems gi bro dwargi to dwaro ng'ama nigi teko mar office mbi mar gimoro igero go ng'ama ne iye iwinja okuene na presidency kada nin jakom kamoro teko mane Nyasaye miyi ema nyalo miyo office no bed office adier I'm very honest kada na ji mang'eny jakian kome AUC ni gatie iwinja nyaka nyoro jakom chako dware kora ka ji ochako concentrate tingego mi ang'en jakom bido gini and the urge manane no chieng interview ka everybody ne oro message ngata na baba yom jogi you understand everybody was concerned emo mi ang'en obrodhe maber emo mi ang'en teko mar office ni brodhe nwango something the challenge ma jakom nyalo bedo go and bringing power of unity around him nyakorang kako dhiweyo pinje gi duto ma bende kaber to ket gini ma pinje man gu values obed joma are really connected magda ka en gi jok ma deal gi departmental heads to nyalo gero office moro pinyno kaluwore gi value margi iwinja kata ka en wach mar exploration to ng'en mano Central Africa will do best and a bit of West koro gero office kacha ma ng'amotelo ni secretariat mare bedo kacha koro ibro nwango ka Africa bro bedo motegno ngeche no bro konyo e monitoring system mag values mwango bro konyo e trade and bro konyo e exploration the other thing manyako team
ma now we need any education system mar jakom nyakorang ni university mag pinje wagi gen powerful kanye. Nairobi golo graduates machal nadi, Kampala golo graduates machal nadi, Dar es Salaam golo graduates machal nadi. What of Ghana? What of Nigeria? Egypt otimango. Enama jogi timo ma we now need to connect with gikmwan go kakajo Africa to make us now karakajo kabiro to gidonje ewa. I've been giving example here. Nitie gimahero go President Moi. President Moi gimane Moi yote maber thurugi kabisa nen medical and kidhibro nwango cancer building ma chandaria del nogero. Ibro nwango Moi referral miwinjo gano nen part of Kenya Medical School ne inside it. School of Medicine inside it. What they have been doing, any ginwango expatriate ntie nyithindo ma ipinje kaka Germany, USSR gibiro kato gi study disease. Koni nwango ni chieth eyudo because of jomobiro somo, and they are coming when they are graduates in their country. Magi gin gik makoro jakom dware no bedgu program maber makoro ka jokabiro to ntie value magi kelonwa. They don't just study. Kech medicine obe wanyalo loso ka. Koro wabro rango to pinje magi manyalo papas originality mag medicines moko mawo kata i oboke botany. Mondo koro magi kech kwaso bedo wanyalo loso yath. I can tell you economically we are strong. Wanyalo build our exploration correctly. Economically we are strong as Africa. Magi gik mana nyalo ngisi ni jakom now will do best. Emomiyo chia mar office oken ngama tiye. Chia mar office en dhano mani office. Nikech mane na chiel kuom tije mabende rito jakom kata mana Raila Odinga kono no yudo lemo makamano. Iwacho ni ng'iyo kaka tudo chenro mano mar uchumi mag jokanyo mago mag African Union biro bedo to machielo nikech wang'ini bende sani Trump mano jatend piny mar Amerika mar 47 bende nosekawo kom. Waneno ka donjo mar apisi okelo chochni makoni kod kocha inyanya kaluwore kod kony ma bende piny Amerika osebedo ka chiwo. To pinje mag Afrika king'iyo iwacho ni we are rich, king of minerals, king of katamna low, wacho ni kaka manyal chiego katamna cham. Bende paro ni mane na chiel kum ting ma bende jakom mare yusi manyien ntiere godo mar riwo katamna pinje mag Afrika nikech ok piny Kenya kende ma bende wantiere kod lala kaluwore kod konyo kaka mag USAID kid mamoko. Mane momiyo president marwa machon Uhuru Kenyatta ncho wacho ni waywaga ngoto kwachul taxes kucha. Let us build our strength. I believe ni jakom will explore this. Ingena an awega nikeche asone no gik ma jakom osotimo in observation. Iwinja. Anyiso ga jipile. Sani kiwoka to the city mochari nyaka Kenyatta market. Kibaro kona kanyo. Bigik mwalo piny kucha. Daraja ndara no nek losga. To mane jakom obedo minister ma public works. Ndara no los manyaka sani poko tim ne repair. Dongani luongi ni Raila Odinga we. Yes, nyoto cha ure mochake. Yomucho manen chien kane kongeo importance ma that ndara. They never even named him. Ure manochake. To kirango bin neno tich manutiyo kanyo on his own personal level. Kind minister. Nyisi ni is a man of value. Omiangeyo no with the gik mwango in Africa. Kaja komo build a good team around him. Education will be perfect. Health is going to be perfect. Trump will go, wakwadwa walk no Trump woyo. Okwadwa go rege Trump. Trump will come back to us as Africa. Manaka Africa uchunkar tiende. Yes, Africa. Tonduku wame ongeni Africa ni benda chit na de mabendo wasi bido kwangi kwa mna jotende pinje maga Africa bende. Ingeni gimoso chando Africa. And disbelieving one another. Nyocho wabedo gutuo moroka endi mokwa yire. Iwinja. Ngeche ni okwanga mature out of problems. Mane omio, I have a lot of respect for Jakom. Gimoko so kumarach, how marach ben get in any race. Toko kumarach, you don't stay kidwaron na ngato mundolo all the time. Nyaki bendi build a prospect ma the future. My momio, Africa nyucha onge wichuni belano. Osani dwanwa gera Africa machielo. Maniti winjrok. Africa madiera netie. Ingengara na lwenyine no ma jo Zaire ni.
Odhirumo ka jakom odonjo. Right now, nyocha poriko nyal comment, but ang'eyo no odhirumo ka jakom odonjo. Nikech there will be facts laid on the table. Nikech nitie jok moko mabedo president mag thuchegi, to gionge history mag pinyno. Kore no muomore nikech en president. To kia ni history mag pinyno to wacho nang'o. This one needs an experienced fellow in the seat. Iwinja. Mong'eyo kaka ji nogerore. Iwinja. Ing'engera na sani nyalo kati ipo kiwacho ni un joka ng'ani korudwa nuok. Ati kia ni history mag kanyo chal nade. Iwinja. Ing'ene kaka abina no Sharon ananga odiro. Ting'eji kia gimomiyo joiro nga ogenya. Wan ne wadonjo kanyo just because Radingo Molo no kendo wayawa. And he was the chief by that time. Ene nomiwa that part wadongo ogenya. But ing'ene ja ogenya moro nyalo walo ka wuoyo no ing'ene maenga lopo. No. Nyakirang history kamunyuolie kameaye. That is when you will know how to treat fellows moluoru. This one can only be done by ng'ato kaka jakom. Iwinja. So, and I believe no peace to jakom the achieve. Education jakom the achieve. So kobo potimo health, Africa will be strong. To bende liloso kutende kod lweny mabende sibedo karamna kadhi mbele mane gwenge katamne piny mano mar DRC. To wach lweny makamano karamna kanisomo karamne mbui. Bende wacho ni nyalo karamna thiero chenro mano mar Raila mar mondo miyiera. Adwaro mar mondo mi awinj pachi kotende kod man nikech nitiere romo mago mag SADC mano romo maywayo jogo eko mantiere milambo mag piny Afrika kanyakla kod East Africa. To neno ka jatend piny mar DRC no oro mana representative bende no kochopo katamne romo makamano. President Kenya nyoso tiyo. And president ma DRC no, en ngamo ngiyo jakom at a personal level. After Saturday, I can promise you that war is not going to be there. Yes. Man, I can promise you. Nikech ang'eyo, jakom has got the personality. He has what it takes, he has the history. He will sit that man down. Kendo giburu wuoyo. And ang'eyo peace will be there. History is very important. And it needs a personality that can talk facts with a bit of knowledge and respect. Ageni mathoth osewachi lamo bende nosebagi odiochieng' manyoro ono kone mana hawi maber nikech koro osegik osemana chopo ndalo koro dong' mana 4 nikech Saturday en mana ndalo 4 kende to koro wang'iyo motugi manumu ponono ni loch biro e piny Kenya ka kata biro bedo kodhi e piny Djibouti kata mana e piny mano mar Madagascar geno marwa no biro bedo kobiro e piny Kenya. I believe ni for prospect mar piny manyien jakom is going to win. God will do miracles. Kikwa goyo teko Nyasaye piny. Iwinja. Jakom so lem ni nyaka ne chak dwaro president mar piny ni. Mama to wan nyako yode. I believe God will not leave him. Wan wanyana kete lwet Nyasaye. Momi neno ka ng'ado weche mang'eny kawuono kadwa wuoyo. Adwa na monda wishe well. Abro wuoyo bang'e kawuono ng'ado weche mang'eny kabisa. Nitie mang'eny makani chunya. I know he's a man of prospect. I know. And I believe kuome. Jimang'eny may have doubts, but ang'eyo ni is going to do something. Aya, bas koro warit toka odira makama, ponono Raila Odinga biro bedo kaka oko makaman, kata mana korema, pod en mana wuodo wadonge. Oh, he's a gentleman. Yes, he has planned for you. Tana ngisi nuko mabeti ni, I don't want to spell that. And I wish you success and I wish him well. Ero kama na inya kopogore gi laro koma mano mar AUC nyakorom gajwang mabende bwan bende warito gi siso mana kaka jopiny jopomo mago bende biro bedo e piny mano mar Ethiopia iwacho ne boma ma Addis Ababa kwaluo chenro makamano yiero en chieng' tarik 15 en yiero campaign osetim jakom kata Raila Odinga oseluorore e konde mago mag pinje mago mag Afrika mopogore koro ting odong' ne jotend pinje mago mawuok e pinje mago mag Afrika kopogore gi mano dong' koro wadonja ne weche mag siasa mano mapacho ka jatend piny Kenya nyakorom gajwang bende juma mokalo naneno ka nitiere e gwenge mago mag North Eastern kama bende notimo limbe mage e counties mopogore ka nitiere county ma Isiolo nyakorom gajwang nitiere moko mrowere mabende nagoyo koko e kinde mabende noloso gi jopiny naneno ka rowere maromo 50 ne omaki odiochieng' manyoro naneno kanyo ka nowegi thuolo 49 kuomgi nowe thuolo iwacho ni unconditionally nowegi aweya thuolo mano be thor wach ma okinyi ma kawuono nokete gazet mano mar Daily Nation kinene wang' jowi mari kanyo ineno kanyo agony for youth after Ruto's visit ineno kanyo ka koro iseyogi ni negi mer kendo they were disorderly kata kamano ne giye gi ketho makamano nowegi nono en mana achiel
Emana nokowe gi rambun mano mar siling 5,000 wacho ni notemo geng'o motokeda mano mar jatend piny mano ndi wachang. Ing'eyo polis ma Kenya nyaka bed jomariek. Seche moko be kiyo loso charge sheet ma ing'e ne reflect kamoro. Oganda ni kuom history mang'eyo gi madh kong'o. Koro ne gimerga. Pinyo Sharon. Nitie gik moko ma polise ma Kenya kada jatend piny onego ng'ene ni gaskache maricho kabisa. Yes. Gin askache ma ohero wonde gitiyo wang'e to gima gitiyo to onge. If they could not listen to this kapok jatend piny odhi mondo gi advise jatend piny on how to harmonize this speech. Why ang'o mi jatend piny yie mondo koro mak nyithindo? Jatend piny ong'ene ni gujo maricho sirkal kae. Which has just to change. Either luong jogi owuogo or nondikne jomaricho. To ndugu ben neno kram na tipo mana dhi bed neno tipo makamago magrowere makamago mana go ne jatend piny koko. Okong mondo wach ka en ginero maratiro kata wuoyo. Kwachake godo nikech wang'eni freedom to jopiny to nitiere godo mar speech. Ing'ene jatend piny sani nyaka ng'e. For now jatend piny nyaka nchobedo go problem. So Janice mobro make chakre nyocha kwe bedie. Kadi nyime moving forward. Nyako expect ni podo dwa listen to what Kenyans are saying. To kod diga ni Kenya winji mowacho to is on a wrong platform. Sani gima president obedi go jogego ka en go good advisors. Odi kamoro kod listen to gima jopiny wacho. From there, he will now change and become a statesman. To kod wadi policies mage, he's still getting it wrong. Ang'eno mano dhi bedo kwa lose matut bang' yo matin nduku. Hamana kaluwore kod rowere mabede koro nomaki. Okiny maka oduchi manyoro neno kanyo kano chopgi e nyim do nyakwarum Gajwang kama bende koro nowegi thuolo. Mano bang' seyogi ni negigo koko e kinde mabende jatend piny natimo limbe e gwenge mago magisiolo. Dakika na 5 tok saa 2 mar okinyi. Ote mage neno med orogi wantiere chal mar piny Kenya. Oporo weche mopogore nyakwarum Gajwang. Duto te mabende wabro bedo kwa dhigodo nyime nyaka saa 3 mar okinyi. Thor weche pod wang'eny go nikech era mana od bura bende wacho ni giduogo e od bura odiochieng' ma kawuono bang' recess. Noneno lokruok mopogore ma bende doho nokelo. Duto te wabro bedo kwa lose. Kik dhi mabor. Discover faith, history, and culture with View Travel's Uganda Martyrs Journey from 1st to 4th June 2025. A journey of learning, reflection, and spiritual enrichment. Walk the Martyrs Trail, visit sacred cathedrals, experience Pilgrim Day at Namugongo Shrine, and explore vibrant Kampala. Starting from $925 per person sharing, tailored just for you. With View Travel, pilgrimage yako iko sorted. Book now and lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Valentines en chieng' hera lilo. En yo mane maber mogik minyalo nyiso goera ka ok en gero kinde umanyime kanyakla. Machiegni e Royal Mabati Factory Limited, kama rang'iny mamalo romoe kod kit mwandu molosi. Kendo hera yudo e wi tado mong'ith maume. Yud ber mag deals mamit, nengo mogore piny. Winj ber mar keloni nono maonge chudo nyaka e dhot ei pacho kae mangima. Gochnwa e 0722 63 833. Go oda mari kawuono kokale www.royalmabati.com. Chike kod weche mantie nyaka lu. This month of love, get more with less from Citizen Duka and Quickmart. Enjoy fresh spinach at 25 shillings, skuma wiki at 25 shillings, and 1 kg of potatoes at only 69 shillings. Simply dial *487*5#. Choose your item, pay, and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, your home of discount. Duka, the home of discounts. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega.
How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to leave behind pull her back? In Ahadi, Surprise! Hans, an orphan, returns home to face his late father's will. He's expecting money, but Hans lied. On Makanika, there's a talented musician who just needs one break. I have no time. Give him a chance. Will his music career survive, or will the streets take him back? You just have to work hard. These are the stories that will keep you hooked, only on Viusasa. I wanna tell you I love you. Nyakorongwa jong machiegni wadhi nyime gi chal mar piny Kenya. Dakika nochiko tok saa 2 mar okinyi. Pod wadhi nyime kaluwore koda weche mopogore opogore ma bende timore e pacho ka. Mana ka nasenyisi jatend piny Kenya natimo limbe mage e gwenge mago mag North Eastern. Kapok nakawo yo matin, naparo ni mana rawere ma bende nomaki, ma bende nowe thuolo. Iwacho ni nomak kanyo rawere 50 mane boma ma Isiolo. Bang' kelo koko e romo ma bende jatend piny Kenya na nitiere. Nochopgi kanyo e nyim doho Nyakorongwe Jwang, 49 kuomgi nowegi thuolo. Iwacho ni unconditionally. Banka nagese yege ketho makamano. Makmana na achiel kuomgi emani wacho no imiyo rambun mar siling 5,000 nikech en koro nogengo motokeda. Mano mar jatend piny Kenya. Bende makile weche mag abductions gi meko ka nduku. Wach makamande wachangwa nikech kore wacho ni chieng' tarik 7 kana jatend piny Kenya ne nitiere gwenge mag Isiolo. Ang'eni kaka wang' jowi samoro kwanyal ga kelo tipo makamage. To koro kidhi mbui kacha nikech tinde kila kitu timore mana mbui. Ineno gi anena kaka nagigo koko ni jatend piny Kenya. Emma wacho ni niya, ing'eyo sani jatend piny obed on a mission mar listening to Kenyans. Kwamodhiye owedi gi polisi mage. Ochak manyo osiep manyien. Osiep nyocha osokethore. To osiep okethore gi joma neno gagi. Jotelo moluwore gi wuonde. Nikech seche moko jogi tiyo go pesa mang'eny mondo mi jopiny odhi orwake. To jopiny ineno ka pod odagi. I would urge my colleagues ma osomo in national intelligence ma pinyni beduru gi authority gi clear picture mar piny to ng'is jatend piny. Emomiyo ayiego kotno. Nikech indeed mano case makanyo oyudo good lawyers and good investigators. One qualification joka kacha kumadhi e Kongo. Koro jogi to mer gang'o. Yoni no is okay. But Kongo jogi okumadhi ng'enygi. Iwinja. Those are areas magtakidi otende gi okuosi e Kongo. Ndawa okuosi. Med mana seyo maniketo negi. Iwinja. Yeah, mago kore nwang' ka gin fake charges. So jakomo nego bed piny kata sani ja president onego penj gin inspector general openji in kaka polise mabeyo oposi polise maricho. Nikech ibiro nwang'o situations bila gigine magi provoke. And the provocation betie nikech gik mineno matimore gi nyoni go bed ni gisol listen before. Masama president biro to president osong'eyo tension madhi beti. Mane momiyo ayiego president Moi chon kano biro yiko Jaramogi nong'eyo ni kwadware and there was a lot of tension. Moi no biro with a lot of confidence. Ming'eno I remember ne nitie wuoyi moro mane wan go iluongo no Kodo. I kaburi ma Jaramogi neno mako lweto Kodo ni wacho ni kijana saidia. Ting'ena ng polise ka. Nyaka elect squad. Mabe Moi ne maneng the strongest security. To mako kijana cha no kijana saidia. Kech nong'eyo ni kama joko chope joge ka ok nyala unless koro joge go nego ji. Iwinja. Koro gima president otim. President en a student ma the late president Moi. Modongi tiende. Ong'eyo. Obedie piny reflect gik mosotimore gi manage himself well. But sani ka an advisor mare. Sani ken wacho policies modwa timo. Let him listen to Kenyans first. Mondo winji ni be Kenya winjo gik modwaro itayo dhi ober gi
planners mage, advisors mage mang'eny mochoki State House gi. Obed kod gi piny wacho ni nyacha adhi North Eastern, mae gima yudo. Adhi Nyanza, mae gima yudo. Adhi Central, mae gima yudo. Adhi Rift Valley, mae gima yudo. Ere kaka unyalo rwako paro gi e mpango mane wan go kaka sirikal? He will have a successful government. To kaporo bega ni gike modwaro ge mabiro beti, he is still going to expect those ones. Iwinja. And podo nyalo nyuolo tulo machielo kokia. So the best thing my president otim, Nyasaye so konye, en koro tim political management. Political science koro bedgo. Let him not force policies. Kapod jo pinyo kwinj, omed puonjre kodgi. Or kita wajumbe negi. Ka wajumbe negi honest adier, nundwaga no konye. Wajumbe gi jo ote mage. Ama sinde ga or wajumbe gi budi uwe gi jibu dwok ne the proper result. To bed piny go joge mabende ti sirikal mar government and government must structured up to the chief level. To nwange kako nyalo go the chief no begi mi wacho na ni na dier. He will be getting the correct information. Telo mar piny kada telo mora is a good listening. Your president okoraj kada kode maraj. But for now, tado mire higa chiel mondo kuongo winji ni jo piny dwara ngo. Owe digi gigi kako deni. Is going to to kosjok machiwo ne paro nikech bende jatend piny bende osebedo karamna kiseyo ni karamna wacho ni kakoloso language motiyo godo ok en presidential. Ing'eyo jodongo Rift Valley mani en wodi. Yawuoyi motegno Rift Valley ma en wodi. Let them build him. That is their problem. Wan sani ka jakom wuoyo. Ko wuoyo marach is our problem kaka joluo. Wan ema koro waseyo jok motelo. Jok ma wuotho kode. Jok mani tiende. Iwinja. Wan ema koro iseyowa. To kinyalo wacho ni koro en. That is up to him. Gini en margi jodala kaka joganda ma Rift Valley. Koko marokak. Let them sit down wuodgi. Mondo gipuonj wuodgi ni bwana. Gini wasoyo dodoriyo. Wadu mokwongo notiyo kama. Notiyo under these circumstances. Mae kaka notiyo. In nyi donjo kama. Itiyo under these circumstances. Mae kaka notiyo. Iwinja. Kibaki kano donjo. Neno copy a few things from Kenyatta. And Kibaki jatelo maber mogik. Moko keto ta pesi wiye. Ivano yao silenga kiepara ngwen. Eno duoko pes Kenyatta kemutiyo. That is the way harmony becomes in a nation. Ting'eni ok jatend piny Kenya migo ni karamna koko kendo. Waseneno karamna jotelo machiegni kod jatend piny Kenya. Odiochieng' manyoro karamna odiera nwaneno ik mano mar William Deritu mabende en wuon senator mano ma Laikipia. Nono ka joka jaod bura mano ma Laikipia East Mwangi Kiunjuri gini bende jopiny nogonegi koko bende kakore seyogi. Nikech joka wonde. Jakom President Mapinyo listen to national security intelligence. Or listen to politicians. These are people marked there to go. Dingengera pesa magimi yoga jigi. In fact, intelligence information man. Pesa magimi mimi yani enda leta watu. Gine magi ko ngada el fariwi. Ko ni gumi el vabito ngada el fario. Ko maja telo kitu gani? Ngamangeta pesa mami yemo ndo wango jo piny mondo di function ngado. Iwinja. Mayino no person work for the ceremony to ngade jo Kenya ginjo ma disone Sharon, I can tell you. Emamio ingene there is a reason mommy muine tiyo DC keno ngeni DC can punish tani punish a politician madwa kutudhiri jothurgi to wacho nga huyu mtu sasa lazima ende emamio muine ngade jogi woko da her mondo president kadwa dhi kamoro otigo structured offices. Yes, the DC enigi chief enigi dio enigi assistant chief and the PSS mage jo modong yo ai kuomgi jo gi promese jo nyalo wilo endo ko wile to bedala. So the risk is with him. Aya. Let him plan well. Pero kama na yenye wacho ni chenro bakara nyako keti jogo ko bede chiwo ne paro nikech wage ni entiere kod advisors e kidienje mopogore opogore obed mar uchumi obed mar siasa. Advisors nigi benodwa yero maricho. You don't bring friends as your advisors. Bring people who are experts in the field, guys who can tell you off. Emami ayego mama nyakongo. She's factual. Kapeso lalo. That is the way things are done. Koro gimonya loga wacho duadine nade. You see, Sharon ngatie MD moro thurwa ni luongo no Halwengi. Halwengi ni noti poto ti posta. Koro kodine no Kenyatta. To dhi to wacho ni Kenyatta abiro neni ka. Tatingo gimoro. To wacho ni ng'en wasotiyo maber
budget wen kama wayude kama to I profit ni bende wa mi mama ngine gimo to Kenyatta go na ingine to koro Kenyatta penye to mara en mane to wacho ni Kenyatta ibende waloso ni gimoro matin to problem tenango jogi ma jododu gi thaga kabisa no manya ni kaki kwe wacho no. That's how he made his wealth. Neko cham ga port mundu tie he looks for profit to orwango kako bendo papas in a political equation to jowa masani yero jonge political management gin kata monego gikongo pinje ma gikwalo en one men go problem to men responsibility angini seo machielo mabenje ten piny Kenya nyakorom ga jwango sibedo ka yudo en kuom jalup jatend piny Kenya machon. Daily Nation okij makawuono ka dingo kana mna ite mano mara uchiel mabedi biro bedo kineno he yamo kanyo nyakorom ga jwang. Gachagua bende osebedo ka bie oseyo nyakorom ga jwang ne jatend piny mano William Ruto. King somo kanyo winjo kanyo ondike ni put a stop to misrule, insults, President told. Mano jalup jatend piny Kenya machona, mano Rigathi Gachagua. Bende koro seo jatend piny Kenya kaluwore kod loso barach ne jopiny e kinde mabende obago rombe mage. Wang'e jatend piny Kenya bende osebede tago maliet nyakorom ga jwang kaluwore kod weche mopogore opogore mabende osebedo konyiso jopiny. Machiegni mabende aneno ka jopiny nagoye gode mbui en kaluwore kod wach mar PhD. Chanjo mar jamni dibed ni ji ok dwa jopur ok dwa to piny Kenya wageni wasebedo kwa oro kana na products iwacho ni mag jamni ne pinje ma oko angina bro bedo ka winjo kuom yo kendo joka iwacho ni better late than never bura Nairobi ka weche mang'eny timore gokinyi tamor ni chopo kama chiegni. You look so good. Ero kama na ichio makare achio maber aneno ko wado wacho weche maber ringo matek but weche mag ndaro no ng'anda musainya to chun nyaka chopi yes itimo makare mar chopo kata mano okinda mathoth to waselose ang'eni bende kwa no dhi nyime gi chenro makama imbe ni bro bedo ki awinjo pacha inyanya ko tende kod wach AUC mabende ni walose kata sani to koro walose seyo mabende jatend piny Kenya osebede kibione sadi koro jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua dwaro mar mondo mi jatend piny Kenya koro otem language kada mnaka kodoso ge jopiny ingene siasa ni wasegwa to dhiera sana Sharon nikech ingene ng'ato kaka Rigathi Gachagua kanyalo kono ng'ata Kenya ka nonego tem gimo wacho to kata mana nyathi ma jakasa achiel nyalo wuore kech ma Rigathi Gachagua mano wacho ni piny mar Kenya ne ma jite solo ushuru ne onego poge gi shareholding mano Rigathi Gachagua Rigathi mane wacho ni mwandu te me Kenya ka onego kaw onego tere mane wikot kumoa kocha Rigathi onge capacity whatsoever to lecture anybody kako onego wuo nikech character mare emomiyo no wita oko ma jo Kenya feel ni ma Rigathi mar Mount Kenya ok Rigathi mar jo Kenya mzima. Mar ariyo kapok wuoyo kuom seyo mar sirkal wan kako ganda luo Sharon no mewa no achiwo expert to the government right to untie jobe mosetie government for more than 2 years right now gimo ganda dhi penjo wani to sirkal makoro sani onjelo jogot jo settle Kenya no wenwani ere kako reshape ere kako transform the people's life back home mano should be the question monyalo miyo leaders matie sirkal. For instance wan kaka Raymond Omolo setie sirkal for the past 2 years right komorwako cha morwake tiende cha nyamera Sharon macha wuocho yugi ko gango aduda wono gango aduda kane ni kombe bila kanwange gik manotimore piny luo komorwako cha chal gi maro jode sirkal right gik man kana jode ni sirkal wang'eyo nyaka sani mucho jode piny luo wan gi oteke nyang jadi Mombade sani kumugike cha en kumulo pesa ere kaka gini dwa loko ngima kaluo kech nywase go siasa for the past 35 years mo realize ni koro kumwadhiye ni koro kumonyatiero waonge mogik ni koro wamanyo malo kocha right to jowa mano kagi ere kaka siasa magoni positions magin gogi dwa konyo jaluo mar should be the question kidhi kaka kiwuothe piny luo sani Sharon piny luo en piny ma stima ne thinie kabisa king'iyo weche mag stima percentage maduong kabisa bodni chatiyo gi mudho onge stima percentage maduong kabisa mag yore mathurwa icharicho kabisa kore mo wacho ni
expert mano wakere serikali tamu giluongo ni experts right ere kaka gibedo piny kanyakla mondo change the lives of our people back home. Mani penjo msano nego penji. Nikech kwa manyo kosa from malo ni Ruto ber, Ruto rach. Mano siasa migoyo kantie wuodu moro mapiem kode. Right? To no wagoe benigoyo kachako kor gwenge. Yes. Adam example like Kisiland sana. Gino gi discuss presidency. Gengi yun erika ko nyalo transform our area. Tunanganeno para manaka Matiangi bende no sechuo kachako so. Matiangi in politics and more so Africa. Third world country kaka Kenya. Ite factors mingi. One, nyakibed jamoko. Right? Two, nyakibed ngat man Uganda ne. Uganda ni chalo na de piny kumego e kurane. Ineno weche makamago. Then the system. Matiangi oko jamoko. Oae mandal ma jamoko toko jamoko. Matiangi Uganda ne tin kabisa. Di Uganda ne kanyo boko bed felt. Iwinjo wechegi. Koro jok machalo Matiangi Maraga, mago jomago mloni side shows. Gionge gi future politics. Gin joma ibro tiga tia in future kitimo gimloni balancing, regional balancing. To Matiangi ok nyal outshine President William Samoei Ruto. I'm telling you whatsoever. Ngat minyalo ne kadhano manyalo at least onyalo challenge William Samoei Ruto and Stephen Kalonzo Musyoka. Moganda wa ok nyalo Stephen Kalonzo Musyoka because nyaka wachak tiyo wi Kalonzo Musyoka Sharon onge olemo mwasayudo mwadogo dala. Yes. Ano kanduku bende pare kanyo dibed ni in bende pachi ntiere kamoro achiel gi weche ma okinda wacha. I don't believe in theories. And I believe on facts and circumstances. Oyugi ndalomano yugo tie circumstances are very different with mamolo tie sana. Winja. Nige sane wadwa ne kindiko jitu wang'eyo ne region yo idamo. Be opoge evenly. Jomoid opportunity genyo mage. Iwinja, circumstances are very different. We wondo joluo. Gik madagi ni gik moka economic forum musiki choko thurwa just for purposes ma inwa kakta industry maso ni kobedo discussed. Chemele kobedo discussed. Muhoroni kobedo discussed. Miwani kobedo discussed. To mane economic empowerment minyalo mijo thurwa. Power muweni can still be generated from byproducts mag company yango. Iwinja. And I believe on Gikmi Wacho today and strong. Counties wanyalo the table national government pesa. Giwacho no one project mwaso wacho wedwe chungu soni. Nuclear marwa niko policy maber productivity level marwa bero kama. Equality marwa in terms of market sales and what have you. Nyalo bedo ma. Industries opo the Kenya kai nikech Miwani is down. Miwani was the one Manelo also industrial sugar. Emomi importation ma sugar no beti. If we want to curtail importation ma sugar, first of all nyakwechu Miwani. Kind about the companies, okadana beginning, the infrastructure. Kama shindi kamaricho, then let us sell this mundo wanwang tangomi Brazil. Nyalo produce sukari ma Brazil budo in the equal price more less than what we are producing here. Iwinja. Those are the talks that I would want to hear. To circumstances opogore completely. Kikwach akseyo jomani office gi. Iwinja opogore completely. Now mano yigi choke ji glory. You try it now. Those people will be sacked the next day. One wa ajo Kenya jo thurwa mondo som book. Jo somo be jo thurwa be well equipped. And again, nitie gima ji nyaka ngi kiso somo bigiki university. Forget about employment. Go and create job. Get opportunity. One game wanyalo dwaro en gik manyalo facilitate wa economically. Mondo wabed go pesa. When you have money you reason differently. Iwinja Sharon. Omiani gima dwaro. I urge walo so timo matek mondo keli functions wa economic empowerment nyaza. But the only benefit hotels. Onge gimoso ok matanje for this. Magda kambi achiel machung. Makori wacho no mani joluo chon. Kopo no tek we unite. Mondo wana kambi manyalo gero moro. Wachung kaka ni Miwani ke Miwani ni nuclear maduo. To Miwani ne what 10 years to come. Uso chungo Chemelil, uchungo Muhoroni, uchungo Soni. We will build a lot. Nikichinge ber kambi kana kamoro. Hospital is there. School is there. Mano kamino. Tiparo ni koth nochako gowa kani. Koth nochako gowa. Mane penjo. No, it's fine. That is discipline my error. But it's chak wuochon kapok abiro. But you request me. Okay. Ing'e gima timore Sharon.
kuma koth chako goyowago awinjo kowadwa maduong' ni wacho ni we means nyaka wabed piny mwawuo. To for the past 35 years gik mane timore kaka motimore Kisumu gi ne gitimore matin sana, and more so no wa discuss mana the presidency for our region, right? Nikech no wadwaro ni wa believe profoundly ni kwa yudo presidency Sharon to ni nyalo salvage, nikech no feel ni wabedo marginalized, community mo bedo marginalized nikech waonge power. Iwinjo to se realize ni koro sani gima no wadwaro cha osegik moko nyalo wangi mani reality koro ji bedo piny to woni Sharon ipan kodhne ogoyo wagi kanya. And normally in life ndi moni growth wanyalo chake sani to konya bedi immediately kako dwareno. Iwinjo, but the more mwadhi the more mwangiyo go weaknesses kuma kotho chako goyo wago. Sharon, I'm telling you, nitiere communities mapok nonwango presidency to bedo piny mano kako bedo piny mano bedo Kisumu cha emoloko ngimagi. Ami example Jomeru pok no bedo presidency, but kidhi every department mar sirikal okuchoni ka ji odhi sikul ni to ini nyalo go ohala. Ko inyalo go ohala kopo ni mana an option. To kan titi sirikal to konego tam ni kidhi sikul onego go mana ohala. Iwinjo. Tich ma jowa mamoko mbeso wanwango sirikal wambe oganda onego nwange. To jadala mama baba mandala cha puonjo nyathi mondo transform ngima dala or reshape home. Iwinjo wadwa. Weche soni, weche moani, weche kembe mag inego te. Wechego inyalo wachi mana ka ji obedo piny to wang'iyo kuma koth chako goyowago. To wang'iyo ni kata mana Sony Sugar ni onego produce mana sukari koso nyalo lose mogo nyaka tam mogol nyaka mbolea. To mana ka ji obedo piny emomiyo awacho ni ng'at mora mora kabila mora mora jadhot mora mora mineno ka pingo sirikal ima imwandu titero kumi support sirikal. Iwinjo gima kamano emomiyo wan sani okwanya telo mbele kwa tingo rungu kaka nwatingo rungu cha nwapingo sirikal, but wakono jowa experts manwaoro as a community, a government ni wak jopiny nenogi kendo wamiyogi every now and then wamak gima gitimo. Ko ginyak transform region moae igi position magintieno to mano chal ka yiem nono mano gima wacho no wadwani. Yes, to nyaka ji bed piny ji nyaka bed piny mawuo. Nikech sani karmina kwa ng'iyo e okang' mokwongo piny luo wantiere kod jatend migawo mochung' ne weche mag omenda. Yes. Koro ng'iyo karamna ni koro transformation biro bedo mage nikech wantiere gi jatend migawo neno ka nduku kino wiye nduku. Papen mari. The government is not like that. And the government wadwaro government magero Kenya. Iwinja. Paro moko ma joluo dwa bedo go ma minute we should come out of them. Tura ni wuoyo. By 1992 we didn't have infrastructure in Nyanza. Politics has helped us. In fact, Jaduong Raila Nyusutiu seriously. There were all infrastructure in Nyanza. Infrastructure chako donji Nyanza Marailo be the prime minister. That's why we have an airport. Homa Bay, roads go nenu ntie, Thurwa ntie ndara. Ndechini ng'eny, to kandara nitie. Ngeche ni business de malo. Gima pokwa explore. En kaka wadongo gikwagi. Why are we having a railway that cannot transport goods to Nairobi? Those are the challenges. Amwanyalo produce at our fingertips. Tinde woso nyaka mapera. Mapera Thurwa chon en gima ji muoda igine. Iwinja, muoda pap. How do we build what we have potentiality marwa? That is what we should be thinking about. Iwinja. I want to say here, okune government yamade konyowa. One was a very structured process. And that's why can a pinyo biro matek. And you lumi nanogi jinyalo chayogi. But we have helped this country. Can a pinyo biro matek. I remember during Raila as a minister and then prime minister. Emano kele idea. No constituency nyakabiri ndara Chal Mar Kenya. That is now a policy. Gik majogi wachogi duta now structured in the law. So we cannot afford to become malingerers in the level of meetings and what have you. One warang values gikakwa tiyogu gikwa maber mwayodo. Why is it that ni nganene MP mamorangane Ndindi Nyoro nyalo goyo class tile tok nyal tim Thurwa? Those should be the question. NGCDF. Yeah, those should be the question. Why is it no nyalo kelo nyathi secondary school buchiem tok nyati mori Thurwa?
Those should be the question. Are we wrongly putting wrong people in place? Or we have a future? That's why I'm against all these things. One only go interrogate what kind of leadership do we have. Kada kain mana governor. And governor mane. And governor of what purpose? Benene no ka jopiny samoro osechieo. Motelo ne yiero mar higa mar 2020 Imwanga nyenye koko Sharon. Waonge a structured process. Wan gu koko mangeny, wan gu ng'ani oromo. Waonge telo manikelo chon. Ingeni Sharon, let me tell you. And I had a chance to be the machine with Jaramogi. Jaramogi kanan maranda chimo na denene. To ngisa ninya thi nyeti ni nyayo ni. Ene kamonyono ti nyono. To wablo kelo lokrok. Kabiro ma join medical school. To Jaramogi chako 1992. A few of our friends kamuti ngotom kajuang, we went and united and supported the cause. Wadugu watiyo nikechu jinyenu woya kama chanupo kwa kelo dongorok. No. Luwasho kelo dongorok. Ero kama na inawa na winja na okendo joka. Aina nyaka koro wangi yoko tamna yiero maduong mabiro. Yes. Inano gima timore Sharon. I totally agree gossip nane. Iwinjo. To owe kelo nying Raila Odinga kod Jaramogi. Raila Amolo Odinga jaduong maluoro kabisa. Udumiri Nyarodima. Has done his part kaka an individual. Right? Momio wa nying. Makata kombe mene ni mewagi. Imi wanke jifil inti Uganda moroka. Tumaniki Raila Amolo Odinga. Makuro Africa mzima onena ni onyalo bedo dhano mokony Africa. Kuro wanwa wuo as a community. Right? Ere kumakoth goyo wago. Dong mane penja mi penja. Mara reo, Sharon, kidhi imbo kadimo. Piny luo. Nyaka wathonger, nyatike. Intiere mwandu mane jaluo kose. Achiel nen lo. Jaluo nok nyauso lo. Onya dhi kata mana kericho mong'wed chai. Mong'iewo go kwe dhiang' gi dhiang' modhi opurgo lobno. Toko use. To diere machon inyalo yudo ka centers miae Sharon. Jok mane own businesses. Right? Were natives. Jok mane area no emano own businesses. To kidhi samu kodikani. Ninyaudo ni dala ka dala ne gidero. Macham no krumie. Iwinjo gigi. Sani kidhi ibiro yudo riako ng'iolo e piny luo. Nisi nitie kuma koth goyo wago. Sani kidhi e center kata monyuolie. Ibiro ka jomo own businesses kanyo. Anan luos. Biro ngisi koth gowa kamoro. Sani kidhi. Ok nek beni gitimo koro businesses kata mna ohala kuonde go. Onego gitim, to konego tim no weso ewa. Kech Kenya mar jita. To nitie timo ni gitimo no oweso ewa mo uso lo. Kidhi Kiambu, apano owado ni apano wuotho. Dhiang' ma Kiambu modho tap water. To jadala madala ma kwa luo mwa dalo cha. To kata kisimo komodhi. Onge go. Omo pia ora. Mwa kumwa ikia. Iwinjo. To gigi are the things mwanyalo discuss kwa bedo piny mo. Ere kuma koth goyo wago sana. To owinjo ko ng'isi ne kidhi korgindindi nyoro. Tibo yudo ko keto nyaka ogero class, the standard mogere classes mage, classrooms mage, opogore manikaluo. Ibo yudo kata ka nyathi machulo school fee, high school machulo school fee, marang pesa no, wrong pesa michulo ngama dhie college dala. Tieni jogi, they influence. Position mombi no, gi influence go power, resources. Power influence resources owadu maduong. And mombi jidwaro power. I mean, any political party don't capture power. So long as ningi power, Sharon. There's so many things menyalo timo ni Uganda ni engimagi. Emomio wakwayo ni Uganda wa manos of the serikal. I work very closely with the serikal men. Gin teach money gitim sani. Okwa discuss the 2027 presidential election. None of our business. Nitukapo kwa chopo kuno. Anga morati mo Uganda wa morofa ngeyo ber bede serikal. To modong maduong kabisa Sharon. Nyaka koro waber piny kako Uganda. Mwa discuss nito kodhe ni oko wagi kanye, to nya chako gi kanye, to wadhi kure. Mano nyaka gi. To kokwa timo gigo, to kra identity marwa bro weto. Makama kaparo ni kanya bende kiwacho wacha identity angeno bro bedo kwa loso jopiny mago maga kao kipande mano motelo ne yiero mar higa mar 2027 nyisa kanyo na kao yo matin kwa duogo to bro bedo kwa loso kotende kod chenro mano mar wito oko goyo kogno mago mag jopiny madwaro ka upande kata oboke mago mag wuoth mongere kaka passport akao yo matinya koronga jwang waduog bange gitwak.
Penj laktar ko kale Ramogi TV ngima en mwandu iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng'. Machigni nyakoro monga juange chenro mar Goma Owake. Wok tich akelo ni mix mokwe. Kaito tichario. Reggae Owake, yani tunaongea na Majar Rastafara. Alafu ticha dek nyakoro monga juange akelo ni mana yani ngeni baka kiwasani. Ticha Ngwen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tunafanya namna hii. Nyakora Magajong Friday sukuzo wake. Sapara kidaka paga beach nyaka sapaga rio kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Pushi, benin kare, hapo ni dwaro, tudongo wanyalo dok, kumawae. Nango, idwani monda wukai nango. I have found my love, Arvi. Europe awaits na View Travel. Join our 10-day European adventure from April 13th to 22nd, 2025. Explore Belgium, Czech Republic, France, Germany, and the Netherlands with tours in Prague, Amsterdam, and Paris. Enjoy boat cruises on the Vltava, Seine, Lake Isle, and Rhine, plus visits to Prague Castle and the Eiffel Tower. All this and more starting from $2,550 per person sharing. Book now and leap up pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Na kwa mga jongo dongi matina dakika prario kapoko teko tuwake Chal Mar Kenya. To bendo konyal tieko kaluwore kod wach mabendo ganda mago mag jo Kenya osebedo ka gole paro mopogore mano kang mayendo kawo gi jatend piny mano William Ruto mano mar wito oko chenro mar goyo kogno jo piny madwaro ka upande kata bok mar wuoth mabendo ngere gi dhongere kaka passport e county mayudore e tong mar Kenya gi pinje mamoko maoko. Kata kamano jopinje county ma Wajir nyakor Mgajuang ne gisiro kang makamano. Wenyo na pachgi kapok winjo paro mago magwelo mabenda ntiere go studio. Tana walilalamika ama walipiga nduru juu ya ile victim ambayo tumeondolewa sisi tukua kama wakaji wa mkoa wa Kaskazini. Na shindwa na governor wa Trans Nzoia alisema hiyo victim ikiondolewa wa Somali hakuna tofauti. Ama muhalifu, sisi wa Somali tuko tofauti na muhalifu. Muhalifu ni muhalifu. Muhalifu hana kabila. Anaweza kuwa Mkikuyu, anaweza kuwa Mjaluo, anaweza kuwa Mkalenjin, lakini wa Somali sisi ambayo wananchi wa Kenya tuko tofauti na muhalifu. So muhalifu hana kabila. Mimi nimekuwa mwenyeji wa hapa Wajir zaidi ya miaka 10. Jambo ambalo rais alifanya si mbaya kwa wenyeji wa hapa sababu wamekuwa kitatizika kupata ID. Lakini sasa ukiangalia kwa saidi nyingine wale watu wengine wa kutoka pande ile nyingine sasa ndio amewafungulia barabara ya kuingia sasa ugaidi na nini. Ndio sasa amefungulia kabisa. Ndio sasa wale watu wa huko wakikuja watakuja wajifanye wenyeji wa hapa na wanapata ID. Masharti mingi ambayo sitaweza kufikia yote. Masharti ambayo inaitwa wazee, watu saidi, special branch, watu wengine, watu tofauti. Alafu utajaza form, hiyo form baadaye inachukua muda. Nyakor Mgajuang penjo mabendo wa penjo eneni opiedh jo piny mama nyopande. Mane penjo maduonga mabende da piny kram nanduku kwa chako kodi. Opiedhge? Inyeyo president osowuoyo kaka president. To nitie policy makers.
Jomonego act smart gin policy makers. Gin magi kwong gi wacho no president. Nikech ka president owuoyo, nitie gima waluongo a profession kae mwaluongo ne efficacy trial. We go and sit down, nitie gima waluongo korwa, police luonge ni inquiry, wan waluonge ni field study. Koro gima jo intelligence otimo gima field study. To study the population ni. This year ne gin joma kama. This year gin joma kama. This year gin joma kama. Monyuoli hospital gin joma kama. Gin gi chife kucha ma jothurgi. Population ni osogi kanye. Tadi man go pande tadi ma ongo go. Iwinja. Koro from there giduogo inform president whether his idea is correct or not. So ento so wuoyo ingeni gimaraji jo Kenya nka president wuoyo. We give in president bedano. We give in president dwaro kura. President kodi kamaro nyako we a message of hope. But president go experts. Ma should inform me manye go puonje. Ni jaduong gimanye wacho cha wateme to okodhi kakanyo okwane ko nyalo tiyo kakanye wache. Either you keep quiet or iwe wamondo wa structure kaka wadwaro. So my challenge to the experts. Leadership is not presidency. Leadership and joma ne bo president. So president nyoso wuoyo jomanya lo aj ginjo national security intelligence, ginjo CID, gini chief administrators and DCs gibed piny mondo girang the possibles to give true statistics. Ginwang no jogi gi akanye to jadiman woko ma cross ka over. Good documents go and go maonge documents. Temporary documents go ma permanent. From there they are going to get an answer. They go back to the president. Mondo gen fomen jaduongi ni wache to aneno kwa kelo mago ma buro dhike to etich mateke no bro chono mamaki jogi nyaka Kasarani pinje maoko kubiye kod wan kech wasiko wakano jogi what imon jogi in human treatment give the tamare koro gibiro inform president in the back room. President will decide whether to keep quiet and wait for the right time, or president will go back and say gini na bede informed kama. So ka president usuwoyo, let us not make it a big deal. Nikichangani jaten piny kolimo gwenge mopogore ntiere ote. Yeah, he tells people kalora ge gweng mabende odhiye, mabende ochiwo. Nikech jobende romago jodongo. Koro jodongo kangise problem. Koro bende ntie message ma is not meant. Ingeki marachi gi jika kan tembe gi nigiti sirkal. So they don't know. Ntie message ma is not meant for you. It is meant for that audience. Tingeni ko swache gala moro to koro nyaka jopiny koro lusa. Keno kinde dinene nade. Kode kabisa nikech ingeni president odwaro kura ma jopiny. At the same time is a father of all. Ingeni oko wacho ne jok ma wuok jo Somali ma Somalia omi kitambulisho kata opande. But Somali Kenyans onengo mi opande. To nikech ingeni nitie discrimination moro. Nikineno oria kinana sana soche kama karidho kode managari tima kuma na chunyi kech gik matimore mosubedo Somalia ka. Lakini gima be nyaka wa agree ni kwa ng'iyo kwa dhira kaka jirani ma Kongo ka. Nitie lweny mandie kind Kongo M23. The creation of lweny no en nitie jodhot moro moana Rwanda. Right? Madire mane gidonjo ni nene ka gin joma onge problem, gin joma nyadaka dak to doka. Idaka dak to doka. Mobedo to an extent magi bedo ma gi own everything, magi nyuolore kanyo, magi bedo gi kita opande ma DRC makoro kinya duoko gi. Gik makamago kok sirkal motelne gi William Samoei Ruto ng'iyo maber. To wanyalo bedo the same crisis masane nitie DRC kacha. Nikech adieri mantiere ni nyaka wabed gi system mang'iyo ma consider immigrants madonjo Kenya. Ok inyalo rwaka ng'ato tisemiye kipande. Immigrant nyalo donjo Kenya to ng'eng'e ni en ok en ja Kenya. Otiatia Kenya kati ni nyalo tiyo Uganda, nyalo tiyo TZ. Right, onko ingi right matiyo kondego. Oko nengo tami. But oko nengo ibedi kitambulisho mar Kenya koki ja Kenya. Tingeni president ngama dhoge duong. Dhok mo wacho no kende. Wan wang'ien samoro wacha kamano. No udo wugi jodongo ka. Tipan jodongo ka to winje kata joma moko to winje nang. Koro jok moluoro president bonengo ng'eni to gik ma president wacho publicly. Gin gik matoge effect ma ginya chalo nade. Right?
magi gik monego koro tim. Ing'eni kuwa buok kani gimoro amora ma president otimo to wacho ni mano yes. Mano wadhi bedo sycophants kata kapo ni watiyo machiegni gi sirkal ni. Nyaka wawach weche moko nikech wan future generation. Gin mari gisetieko ma odong mo around 7 years odhi dala. Donge. Koro nyaka wang'i. To ni higni abiro pok wachopo kata higa mar 2027 tisemedo ne jatend piny. No, onge ng'ama nyalo yombo Ruto 2027. We are coming back. Onge ng'ama nyalo yombe 2027. Mano reality. Right? Koro mang'isi ni gik ma president wacho plus jok ma also around president onego consider. Nikech president ng'ama duonde duong'. Onyalo wache jokingly kata wache mondo o consult chunje joka. To gino ni bedo gi effect ma samoro inyo Kenya in future. Yes. Kapok wadhi e thor wach machielo samoro nduku minyalo medo kotende kod wacho pandeno. Gima duong' en an president bende obed ng'ama timo research kapok odhi kamoro. And discuss gi his own team. Especially gima nyo discuss no. Mano nye dwaro no yudo correct information from the director. Oken gimi wache gala moro. Mano gima taka nyo chiwo to. Because ing'eni mokwongo Duale no wuoyo ni kochi no kwan gi marach. And anakwero ga jogi. Outburst magi wacho ga gi. Na ngiso diere moro Jakom will listen to more. Ke gi okoro ngiso how we have been rigged out in all these elections. Ngeche ni population census ma Kenya ka. Gimomiyo kata budget chendo. Eni jo Kenya ogin ga honesty gima gitimo. Kae mwa wuoye uru, Nyasaye konchuny Kenya mondo jo Kenya obed jo adiera. Ngeche ni kata statistic mwa wacho population mwango gi. Mokidiyo, mokimedo. So these things doga chien mondo rang kama truthfulness nitie. To los gi maber wadwa loso Kenya. Kenya kochuno nyaka los ka ng'ate president. Kenya nyalo los kata ka ng'ama chiele man president. Warangu mra Kenya matomoro. So an gima nyalo kwayo president kapok odhi kamoro, let him discuss with these experts. Jogi wacho na kama, what do I say? Iwinja. There is a reason. Naneno ga muine ni ga jaduong' moro kanyo ma lirithe. He would not talk kapok jaduong' wuoyo. And kana duoga somo tan when jaduong' no ago in prisons. Dalman and Mr. Home Affairs. Let him keep his own friends. Nitie jok moko ma will never want your government to go down. To gin gama no siepe ni manin go chon. Kama na nyaka pok watiko twak makama nikech dakika koro odongo do matin ne dakika par. Bende ok wanyal tiko twak kwa loso kotende kod od bura odiochieng' makawuono bang' thuolo mar jumbe ariyo jod bura doke od bura odiochieng' makawuono. To wach ma bende rito gi kacha. Mano kanyo ka joyal buche mago mag doho maduong' kamoriwo John Chigiti, Lawrence Mugambi kod Jairus Nga. Nowacho ni speaker mano mar od bura Moses Wetangula ne odhi ataro gi chik mar od bura mano mar keto jod bura 14 mane wuok e duond buche mamoko mar mondo mi odonje sirikand Kenya Kwanza ng'iyo minority gi majority. Koro doho no seru laut ni Azimio emana gin majority na gin kweth mathoth e od bura. Kata kamano ja speaker to nodhi otaro makoro yango Kenya Kwanza kaka jogweko mantiere kod jod bura mathoth. Kalora kod chik makamano Azimio nane beni bedo gi jod bura 179 ka Kenya Kwanza nane gi jod bura 157 kod abiriyo. Aparo no kenda kanye mwalore godo. Standard benano ka okinyi makawuono thor wach magiketo biased speaker. Ngeni 2010 constitution mo anago sanini. Wacho ni speaker onengo bed non-partisan. Onengo oserve all. Tido ka Moses Masika Wetangula, man former senator ma Bungoma. Kano dhie od bura ne poden Jakom mar Ford Kenya, kata party leader mar Ford Kenya. Chiko ko yie kanyo nikech koro en jatend mar joka. To ingene kwa wuoyo kuom Azimio, Sharon, we need to be honest. Azimio en Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga e Azimio. Nikech yudo ka Kalonzo Musyoka onge capacity Mario Azimio kanyakla. Raila bedo machiegni mochak many kom mar AUC ne. Nomiyo Martha Karua ondiko barua oboke ne Azimio mowuok Azimio. Chieng' mara okego ne oruok ni dhi manyo kom mar AUC ne. Mane chieng' mane Jubilee owacho ni gin ok gitambo Azimio. Koro Azimio motelne gi Stephen Kalonzo Musyoka ok nyal kao the majority of parliament. Nekech ODM as we speak also produce a candidate to AUC. A candidate ma AUC and Kenyan candidate, right? Ma ODM okao expert to the government.
Okaw expert. Makoro neno ni koro weche osebedo mag broad based. Ineno as we speak. Someone one waonge gimo ni Azimio Kenya kwanza. One gi broad based government. Emiyudo ka gik moko sani ji obedo piny ma ji nyalo wuoyo. Mo wan gi peaceful nikech penjo mipenjo ni lokruok ma kama be ni biro bedo kiketo tim kata mne nyimo od bura maduong' nikech wang'e ni koro weche oselokore siasa bende oselokore nduku. Our courts manyaka improve. At what time did they make the decision? Neging'en decision was very critical. To gibeti nyaka sani. A lot of things have changed. So gimagini okelo Sharon no miwa president. Next election okwabi bedo go problem. Wabiro bedo something to refer on. Sure. But masani ni to dwaro consultations. En wisdom maja kom gujoge odhi obed piny mundu wuo gujoge mundu ng'eni gitimo nang'o. En wisdom mar president president ma Kenya odhi obed gujoge gi piny ta gibed Raila piny to giwani gidwa timo nang'o. So that they harmonize the position. The truth of the matter is ni Wetangula should resign first. Mano kowuok e duond bura mar en koro resign first. Makapo do clean kanyo to is his own problem. Jogi bro timo kode mrima kech osochwanyo ji mang'eny. Iwinja in his decisions. Koro is up to him to resign. Kapo do keep his job. Iwinja nikech sani to koro kodhi against the court to court bro chako issue orders. These are what we don't want. Sani kwado discussions moko ma highest institutions kocho pakar gito gidwa defy orders. Kocho pakar an ordinary person to order no nyakati. Koro the only thing majowa got him and manani this precedent is for the future. Sani to koro we cannot. Iwinja Sharon. Ne kichsani a lot of things have taken place. Courts wa mwanya kwa CM. Give me waga correct decision at the correct time. Wabro bedo kan ng'iyo kaka twak makamano bro bedo od bura okiny makawuono kata kamano adaro mar mondo mwalor twak makama sa adek bende hero oseromo okinda ka napok ni biro nwaloso bende kotende kod laro kom mano mar AUC yiero en chieng' tarik 15 mano e odirade mano bende mwalor godo gi wachni mogik itieko. An kuma bede kane am kokshoni Raila Amolo Odinga the win. The first interview manotim Raila Odinga Addis kacha ni winjo ka Raila wacho ni king'iyo roots mage to en South Sudan ni winjo gima wacho it macha nolosi by design nikech yudo ka joka kako wacho kuonde magiae magintie sani to ginya wacho anything to do with Africa. Ko Raila yudo ka en ngat mane osebedo kadwaro kom mar president for the past 5 times, right? En gi comrades anyalo miyi ng'at achiel kaka southern part of Africa ibo yudo Cyril Ramaphosa an international delegate mar ODM and Raila Odinga's good friend, they are buddies, right? Kidhi kaka western part of Africa ibro yudo joma chalo kaka Obasanjo mano mi role, right? To unite, to rally all leaders from western part of Africa beyond Raila Amolo Odinga. The history of Obasanjo family, Obasanjo to Ramogi family, right? Kibiro eastern part of Africa. In the history of African politics, Ongechima Museveni sechumo wacho ni ana rally beyond Raila Amolo Odinga. In anything, nyaka Raila dwar gimoro amora mepenyene. They were not buddies. Ngisi ne Raila Amolo Odinga nigi all friends all over Africa. To kom mar AUC ne odwaro ng'at ma is known as Pan-Africanist. Raila Amolo Odinga osenyiso piny ma manyalo keto Africa mabed kamoro achiel ni kalure gi history mare mar siasa. At the same time en ng'at mosebedo nyaka Prime Minister mar Kenya. Nikech ineno the kind of politics mar Raila goyo emedo ka intie pinje mang'eny ma Africa copy. Kata mana Grand Coalition mano bedo Kenya kane ene mano kungo bedo Kenya moko pinya ka Zimbabwe. Koro wan kako ganda luo wan walemo kendo walamo ni Raila Odinga kabisa mondo win gini mondo kel gini dala. Yes, to mogik jothurwa osegik sama koro wadago siasa mathole. Wan gimo wanyalo timo kako ganda wabedru piny tuwuo twang'end koth chako gowa gi kura. Kech Raila Amolo Odinga osetimo part mare kendo koro wewa sirikal. To sirikal ni nyaka bed mana sirikal ma transform ngima.
Ageno mana wachni mogik yes, donge. to mogik. Mapiyo piyo. Agoyo ne jok ma iso noboke machuok mar nyuol nyene an February babies. Koro no nyuola nyoro tek aparo. In ja higa sani? I'm now 32. Pod in rawera. Donge akungo ni en. Erokamano ahinya ndugu kwa tieko. Wachni mogik debedan. No, ing'eyo gima dwa nawachi en ni un joma ne sirkal. One is not our business luo. Une mabluo or piny kucha. Ukonjo thurwa utim gik mabeyo. Then you will make us have some sense on what you guys are doing. One gikwa man can make us move. One gi mwadwara ahinya and one gi industries monindo. Let us discuss along that line. One kwadwa buche maonge tiendgi. We have seen so many visitors. Nyaka nini wasone no jima dongo matindo. Gigu koro kwadwa winjo one wadwa neno structured things. Wadwa neno our colleges working. Wadwa neno infrastructure motegno makan up to industries. Mano kutimo we can start talking. Winjo jo mane serikal. Mano kutimo we will start talking. Kama no onge mano aparo no ndo jatelo. Temur tiyo jatelo maberu bende ka ambassadors maje. Ne uso decide joine tineur maber. Wache max team. Broad based. Broad based ngeyo. Opposition. Broad based is only maintained on policy and effect. Ngeche no wanda ine kacha. Just to bring policy ma serikal. Kama serikal de bene time maraj o yene mondo tamre. Jiwen Mbadi will give them money. No. Make that money possible for Mbadi to release. No. Mano to maro tel. Iwinja mag midusa matendo tendogi. Keke ji odhiro kanji nyaka make some money. But is it sustainable? Gimwadware sustainability. Mae gima wawe ketu gimoro no Mbadi will bring money. Jo wagi modhio through their governors. County government ma actually should be a wake up call for them. Kabuche bila kanitie. To giber gima giketo magi wacho no one we can marshal this money medwor kama. Kada kwa holo loan kuom sirkal on consolidated fund. To ber gi mwanya lodo wako within a period of time. That one I will accept. To meetings moko ma speeches magi to tiwa wijo nyaka mag boya podwa wijo nyaka sani. And mboya you can count Jericho. Jaramogi nyalo kwano Russia Houston. Raila nyalo kwano ndechini man thurwago. Gini moko gito genango. Omi an gima dwara en gima well structured. Iwinja, gima well structured. That one I will support. To mana meetings, manuta wonge, mata kwiri ya kwera shero. Tuwacho nini naka outside the day. Yeah, NGOs have been having these things all along. Yes. Erokamano ahinya. Gunu irwanya nya kumbira itu ako kinyi makawuono kendo juka kanyakla kod Tom Duku. Erokamano ahinya. Nyakoro mgajwang Chal Mar Kenya waja bedo godo chieng' tich ariyo kanyakla kod chieng' tich ang'wen mar juma ka juma. Mar mon maporo wache ka piny Kenya dhi e kidienje mopogore opogore. Sade koseromo chenro mar piny koro rumo gi kanyo. Wadonjo chenro machielo mano mar mbaka oromo. Kama bedi biro bedi kikilini Chal Mar Fwambo gitwa ke chenro mano mar mbaka oromo. Mana tai e chenro mar piny okinyi makawuono nyinga Sharon Ngao. Rito Masane.